5 mondo idhi safar ka in gi chir. We go, let's go. Mana kamano Nyakwaramogi tielo ma bende koro ni ende wadwano make simbe ingeni jakom mar bunge la mwananchi kaunti ma Siaya nonyisa no wuotho gi jagoro mare. Kendo neno ka jagoro bende nitie ka. Kapok wagine, kapok wabedo jogo kuma jowuora ahinya. Maybe jagoro nyalo mana nyisowa mana nyinge mana matin kasto bende okono aneto tije maduonga ahinya e bunge la mwananchi ma Siaya en gang'o machiegni. Erokamano ahinya. Mokwongo kabisa adwa kawo thuolo ni mondo adwok Nyasaye erokamano motayo wakowuok Siaya. Maber bwachopo studio mar Ramogi kod kwe. Omiti no kaneno ko awinjo kata kodwoko ne Nyasaye erokamano. Mar ariyo adwok erokamano ahinya ni jo Ramogi studio kuom miyowa luor kabisa ing'e mondo luongwa mondo wabi e studio ka. Ok ni wabeyo ahinya moloyo ji e Kenya mangima. Ten mana great honor magimiyowa. Omiyo adwa kawo thuolo ni mondo adwok ni erokamano ahinya kuom rwakwa e studio. An iluonga ni Paul Onyiego Kech. An e jagoro ma Siaya bunge la wananchi. Siaya County mangima. Okay. Winjo ka jaduong' Solomon openjo na ngek matin to tija kaka jagoro. En ang'o? Mana kaka dholuo luonge ni jagoro. Tinena an ang'enye kalam. An andiko gik moko, gik madilre kod reports. Ane kaka ja spokesperson ma bunge la wananchi bende. Chalo speaker. Achalo kaka speaker. To sana akonyo bunge e loso chike matayo bunge. Ka wuoyi matin ing'e maber ne gima pogo dhano kod le. Chon kabisa chien kucha no wach ni dhano ne chalo gi le nikech dhano kanoromo gi nyawadgi to ne nyalo chuogo pala ne ginegre to ne gibed piny gi wacho no walos chike manyalo guide wa mondo wang'e ni ngima nitie. Gimoro amora iloso gima miyo gimoro dhi maber en chik. Koro bunge ma Siaya watayo kalore kod chike mobedo formulated koro an ma guide gi. Erokamano. Jogi noneno chairman kuomi mar yieri kaka jagoro. Mana kaka jakom osewacho jokom ariyo ga winjo ka giwuoyo wan gi gimiluongo ni call. Yes. Call en ochalo kaka wisdom. Tiende ni gimi nyuolo go ng'ato man kuom ng'ato. To knowledge ten gima ng'ato nwang'o kokalo kuom somo mare moke school. Giduto gibeyo. But the most important kabisa en luong. Luong tiende ni biro bedo kod mwito. A call non tie urge ma kuomi madhiri. Koro itimo gima perfect. Yes. Erokamano ahinya. Bende iparo ni kaka iwacho ni samoro nitiere kaka ine ma iloso chike matayo weche go mag bunge la mwananchi kaunti ma Siaya.